Kamano nyako Ramogi kumiero Ramogi TV otieno ni ma en oimore Ramogi TV odichieng' mokwongo e dwe mar ang'wen 2026 kamoro amora ma intie an gi mor nikech ikori mar bedo koda chakruok nyaka giko an kae Lo Trevor Umbija. Bende par ni thuolo mokwongo en weche manyien e kamar ariyo e kidieny marwa mar ariyo kawuono wabedo kod buch jopiny kama wadhi ng'iyo weche motenore koda ndikruok jogo ombulu madhi nyime pacho ka. Duol mar IEBC nyo chako chieng' wuok tich chenro mar ndiko kata mojiw mar ndiko jogo ombulu ma giluorre godo e pacho ka mangima kuom ndalo 30. Omiyo wadhi bedo kod Samson Mayo ma en returning officer e kar chung' od bura ma Muhoroni kendo biro nyisowa okenge ma medo dhi nyime mag neno ni kwan ma igeto kod duol mar IEBC ochopi e ndiko jogo ombulu manyien. Ka ok kamano nyako Ramogi mokwongo wayudo thuond weche. Utini ne obedo e ranga od bura bang' moko kuom senators ma Kongut Sad Gavana ma Samburu magiwacho ni odagi chopo e nyimgi. We are going to transform Gikomba into a national trading hub ya wafanyabiashara. No wacho ni mana kilomita 30. Koro sani odhi nyaka kilomita 50. Koro sani kaka wakonyre ka onge. Moko kuom johala ma chiro Gikomba pod ywak ewi muko mar kuonde ohala mage ka jatend piny to odok ne chenrono ma owacho ni johala giwegi emane okwayo. Ok inyal tiyo ne raia ka in bende komitiye ok tini maber. Bedo ni wagolo whip, bedo ni wagolo majority leader, ok ochuno ni wan gi lweny gi ng'ata. Wan gi lweny gi gavana. Ywaruok okwa kod buch Migori bang' gwenyruok e paro ewi jatend kweth mathoth kod jago oporo. Bed thuolo mar tuduri koda namba en 23600 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE. Dikna kemia pachi weche manyien mawan godo e otieno ni kachiel kod bende kinde mag twak agni mia pachi kalore kod weche mag ndikruok jogo ombulu madhi nyime pacho ka. Nyako Ramogi jaloko mari iluongo ni Liz Otieno, nyinga en George Bati machiegni. Sinema onenore e rangach mar od bura mar Senate bang' moko kuom senators monjo gavana ma Samburu Lati Lelelit ka otwak kod jofwamb weche kuom rem chopo e nyim komiti mar od burano. Gavana Lati oseo senators kuom duoko piny luor ma Senate nego ka osingo mar dhi ndiko report e tesend obila ma biro bang' riwruok mar governors seo komiti mar Senate mar SIPA kuom koto pesa kuom governors ma chopo e nyimgi mar duoko penjo. Jafwambo marwa Chris Owino chakono weche manyien mag oimore gi ripodno. Inawezekanaje binadamu moja? Jofwamb weche kod obila marito rangach mar od bura mar Senate ne oyudo sinema ma onge chudo odiochieng' makawuono bang' moko kuom senators ng'wano gavana ma Samburu Lati Leleti kuom rem chopo e nyim committees mag Senate. Tunataka kundani, si umekuja kutuona? Leti manetwa kod jofwamb weche oko mar od bura ne oyudo buok bang' moko kuom senators kotelnegi kod senator ma Nairobi Edwin Sifuna kod nyawadgi ma Migori Eddie Okech moko inungone kachiel kod Ng'ut Sade kendo dhire mondo odonji e nyim od bura matwa kod senators kar loso kod jofwamb weche. Bang' jorit mage chich ni jatend gini e kinda Kur Gasumbi ne ochuno gi mondo girakre kod senators e chenro mar reso jatendgi. Bang' hepo kendo donje gachi mapiyo, gari mare ne oriemb e ng'we arititi kowuok e alwora mar od bura kochimo wang' apaya ma City Hallway. Sinema makamano Leleti oseo senators auchiel go kuom duoko piny luor mar Senate ka onyiso gin ok giromo bedo senators. To thank the clerk of the Senate because I went to his office, we had a good conversation, I showed him the letters that I wrote and I think he was satisfied of all the things that I have done that somehow told the truth about the whole story. Then we bid well with the clerk. I sat and signed some condolences books for 3 members who had lost their lives. God rest them in peace, in eternal peace. I had nothing else. I was just walking, and I say again, I had nothing else. I was just walking outside
to go back home, but the media caught me when I was outside Parliament. And I want to confirm that I was outside Parliament. When I was addressing the media, 3 senators, Sifuna, this one from Migori, and this other one from Kisii, I think there are 4. There was also one from Ukambani, came and started assaulting me. Leleti oyangoni ochano dhi ndiko ripoti tisend obila ewi okang' mar senators monji oko mar od bura singoni gichopo nyim committees nyaka speaker mar od bura mar Senate miye singoni ngimane ok ni kama ng'ao. I'm going to the police station now to file a case, and there is enough evidence from the cameras on how these people attacked me from behind. That is one. I want also Kenyans to make judgment on what those 3 goons did today. It is that those 3 goons do not represent the Senate of Kenya. That is not the Senate of Kenya. How the senators came to attack me outside Parliament is something that all Kenyans must look at. Okang' makawuono medo manasigu e kind senators kod governors bang' riwruok mar governors COG seyo committees mag Senate kuom koto governors e kinde ma gichopo e nyimgi. I will never go to the Senate again until my life is guaranteed, because my life is in danger. And that thing is you can see it on live TV, how I was attacked. So the Speaker has to guarantee me safety for me to ever step in the Senate. Without that, I will not go to the Senate. And I think I'm going to obtain a court order on the same. There is nothing that can scare me in this world. If you guys really wanted a fight, you should not have done that as senators, because you're destroying the reputation of the Senate. You should just look for me. I walk around Nairobi, restaurants, even at night. Just call me, I'll let you where I am. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta onyiso oganda mawuok masawa mar piny Kenya mondo mi kik tim both kata makosa mane gitimo motelo, kendo onyiso jotelo ni chik itgi ne jopiny kapok ging'ado yo ma owinjore oganda nolo. Uhuru loso ka osiemo bende jodolo ni ne otero oganda jomasawa kamarach, kendo wang'ni kik gitim gima kamano kendo. Loso e kinde ik mar seneta ma Kirinyaga mosenindo Daniel Maraba, ik ma bende ne oyuorie gi jatend DCP governor ma Siaya James Orengo e kind jotelo mamoko. Kaka awinjo weche dhi nyime, kik ung'itni. Ne awinjo ka Kibicho wacho ni ne odok e gweng' kendo sani ochiko ite ne jopiny. An bende ne adhi Chaweri kendo chiko ita ne jopiny. Ber winjo josiasa nikech josiasa nitie gi lew mamit, mana kaka nanyiso. Mano wacho. Akwayo jodolo nikech ne utelo e wuondo jowa. Ok ang'eyo gimomiyo, to akwayo ni kik utergi komarach. Wereuru gi josiasa. Ng'ato ka ng'ato otim tije. Oganda Luo ojiw mondo obedi e tich achiel manyo tend piny kendo gudore mana e duond bura mar ODM. Magi oyangi kod jatend migawo mar omenda John Mbadi ma okoni joma chayo Dr. Oburu Oginga kaka ogai mar ODM kia kit kwe ma Oburu oseketo e duond bura mar ODM. Walter Nyambaga nigi ler. Romani ugudo oganda jokanyanam kanyakla kotelne kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Mana kaka nyang jadimo, Mbadi opor kod jok makngur kod tend ODM. Olero ni Oburu e mosesiro ODM. Nidi ne okoyiero Oburu acting party leader. De koro wanyonore nyondruok mapok nodwaro nwa. De wagwere gi TJ ma ng'ato romo koni, ng'ato romo. De wagwere gi Wandaika, sandi kora gwera gi wanga mok berbere. De kora nyono Junet kaka sadi. Omi Oburu obedo nwa kanyo kaka kiongozi, ene mobedo nwa umbrella.
ene manyaka wamiye luor makende mang'amo koluoro buru oningo bed enemy mar oganda joluo. Romo mane obagi kod jaod bura malang'ata Felix Odiwuor ma ochoko jodongo masiro biro kanyakla mar oganda luo mondo bedi otar achiel. Raila ne luongo kia mbere poriwo joluo. Nyathi moro amora monyuol e piny luo nyaka obed gi elders manyalo advise. Getne nyithindo gi kech nyithi luogi. Ni ng'ong'o nyochi nyisa pecha kacha nang'iya ne koroni ka jaluo ni ofisya na ok ayudo. Kawacho ni kantie ng'ama ng'acho kanago siasa no ta hapa mbele ka en kawuono ang'ande adhi go siasa majo kanyanam. Waonge gini chuth e telo maluo ka. Wan gi constituencies adi? Abich. Donge Embakasi East, Lang'ata, Ruaraka, Kibera, Mathare, to semana Rumo. Koro mano ni e kuonde ma wan wanyalo butno. Okapar ni kanyo kende, mbele kadong be wantie. To kendo kababu boweyo, tachunga gavana tabet. Onge gima waweyo wang'ni, onge gima waweyo. Kendo ng'ato kikona no kanyalo jok monyalo gin ng'a? Gin ng'a ma gin ginyalo no? Akaw gini. Jokama kikuola jokama. Jood bura monywando Anthony Oluoch ma Mathare, Tom Joseph Kajwang' Maruaraka, Peter Orero, Makibra kod MCS Monagi madwaro mondo jodito manie sirkal okene oganda dongruok kaluo makare ni mar sirkal lokorega. Luongo mogik ni nyaka wariwre uru. Joluo nyaka wariwre uru. Kik ng'ato pogu ka koro usedonje e sirkal. Owinjo wadhi mbele to ng'ato koni wuog mondi. Wadhi kocha mondo waduog wamanye koka wayude. Yaere machiegni kode. Kalausi manitie ni bunene. En kalausi mar vijende. En kalausi mar koso tich. Adana or Mbadinyang. Mbadinyang na winjo kong'isi ka ni kwal. Muwacho ni kwal idonji wabiro goli. Anadwa wacho ni nyang chuo. Awinjo kiwacho ni nyang chuo. Nyang timang'o? Nyang timang'o? Nyang chuo. Tije yua. Nyang chuo. Orero yua. To one day bende timo the same thing. Aneno kupedho na wach ka. Miwa pesa, rwak pesa ofukewa. Adieri makende ni onge kaka danga wuoth kuom ng'ato ka ng'ato ka rwako pesa ofukone. Ok nyalre. Wamany yo moro ma pesa nyalo donjo e ofuke jo mathoth. Gitiyo kod thuolono mar jiwo rowere mondo kaw pande kar rombgi. Koro gima onego wach ka, jaduong' ka jaduong' wuok ka. Wuoguru oko mondo jaluo kik imi nyathini chiemo koduogo e odi ka onge gi kura. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Duol mar IEBC oramo ni gibiro medo tiyo machiegni kod josiasa e chenro mopogore opogore mag neno ni gimedo kwan jogo mandikore kaka jogo ombulu e pacho kama ngima motelo ne yiero mag 2027. Duolno motele kod jakom Erastus Ethakon oloso Mombasa e kinde Sidayanga chenro mar ndiko oganda mathoth mag jogo ombulu, chenro mabiro dhi nyime kuom thuolo mar ndalo 30. Joja oko ni gima thoth kowuok Mombasa. Bang' sidho ayanga chenro mar ndiko jogo ombulu mathoth e kaunti ma Kwale chieng' wuok tich jumani, duol mar IEBC ne ogoyo tach e kaunti ma Mombasa kuma ne gisidhe chenro maket kod mano. E nyasino mane obagi e lap Mama Ngina Waterfront ma bende noyuore gi moko kuom josiasa, jakom duolno Erastus Ethakon ne oramo ni gibiro medo tiyo gi josiasa e jiwo jopiny ndikore kaka jolut ombulu. Ma en bang' moko kuom josiasa wuok kod gi tung' mosuo ka gikoni duolno ok onego ti gi josiasa e tayo chenro mekgi. Sisi kama tume mpya, tume uhuru wa uchaguzi na mipaka, tumeamua kwa kauli moja kwamba sisi tutaenda pahali wananchi wako, kwa sababu katiba inaturuhusu, katiba inatupa mamlaka kufanyia wananchi kazi. Tunaambiwa kama tume muko independent, hamfai kuonekanwa na wanasiasa, hamfai kuonekanwa sijui sehemu siasa zinafanyika. Lakini watu wa Mombasa na wa Kenya, naomba niwaulize, kama si wanasiasa, IEBC ni ya nini? Hii leo
haihusiani na mambo ya ODM, hauhusiani na mambo ya UDA, hauhusiani hata na vile vyama vingine ambavyo kwamba hatuvielewi, lakini pia haihusiani na hivyo vyama. Hii leo inahusiana na wewe na haki yako. Gikone gimor gi kwan jo Kenya mosechako ndikore kaka jogo ombulu manyien nyaka ne gichak chenro no ndalo ariyo mosekalo ka gilero ni dhano 4,000 osendikore e kaunti ma Mombasa ka e Kenya mangima to ne oriko gisendiko dhano 12,000. Kufikia sasa hivi naambiwa takriban zaidi ya 4,000 wakazi wa Mombasa wamejisajili for the last 2 days, and we are seeing the numbers are going up. Mombasa is already recording over 17,000 new voters. Kwale tukakuja Mombasa na mwenyekiti wetu amejitolea kutembea katika hii safari. Tunaomba kwamba mtuheshimu, especially vijana, mtuheshimu na kujitokeza kwa wingi ili kujiandikisha kama wapiga kura. Duol no bende koni chano bedo gi joluto ombulu maromo milion 28 kochopo kinde yiero higa manyien. We are looking at improving your register from 642,000 to 825,000 voters. So you have a lot of work. Wakazi wa Mombasa mko na kazi chungu nzima kuhakikisha kwamba hiyo register tumeregister new voters ambao watafika takriban 200,000. En chenro mabende ne opwogi moko kuom jopiny makoni geno margi en ni kwan jogo ombulu manyien dhi medore to chutho ka gidonjo e kor gwenge. Wan kaka wan joma nigi ng'ol, wabiro gologi nyaka utogi nikech wang'eyo ni nitie joma nyaka dhir. Wabiro gologi mondo wadhi gi ng'ad kura nikech wadwaro ni 2027 wago kura maber mondo wayier viongozi wa mondo ng'eni ubiro tiyonwa maber. Takwayo jodak ma Mombasa duto asahon ni mondo wawuog waduto mondo wakaw ombulu. Ogolo kenda jomoko mabiro wuotho door to door keje wan gi changamoto mang'eny. Bang' chako ayanga chenro mar ndiko jogo ombulu mathoth, duol mar IEBC koro jiwo jogo mapok ondikore mondo mi otim kamano kapok thuolo manochiw mar ndalo 30 rumo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kowuok Mombasa oyudo ni duol ma kedo ne ratich oganda KNCHR wacho ni nyaka sani gisendiko kwan oganda maromo 1,224 nyakwara mogi duto manoyudo hinyruok kod lal e kinde mag ng'anyo ma kaluwore gi chik ma jatend piny William Ruto nochiwo mar mondo jogo manoyudo hinyruok kod lal oyud chudo. Bende chik no nochiw mar nono kata mondo e kind ndalo 60 duol mar KNCHR oyang chike mabiro tayo chenro ma kamano. Efinya Kidi nigi ler mathoth. Tarik 26 dwe mar aboro higa mokalo, jatend piny William Ruto nochuoga put matayo chenro machulo jogo mane yudo hinyruok e kinde ng'anyo chakre higa 2017. Aput mabende ota kod Makau Mutua ma en jang'ad rieko ne jatend piny e weche mag katiba kod ratiro mar oganda. Kata kamano, kaluwore gi ng'eto madoho, duol makedo ne ratich oganda Kenya National Commission of Human Rights KNCHR ema koro tayo chenro no, kendo doho nomiyo duol no ndalo 60 matayo chenro mar kawo nonro jogo manoyudo lal kod hinyruok e lwet obila e kinde ng'anyo. KNCHR ne oketo ndalo 30 mokwongo kaka mano mar kawo oboke kaka lipot mar bero, lipot mar obila kata OB, lipot mar kar thieth kod joneno e kind mamoko. E yote margi ne ute fwambo, duol mar KNCHR oyango ni giseloso listi kendo kawo nonro mar kwan oganda maromo 1,224 kendo gisechako timo nonro margi mar yanga dier mar lipode mane oganda go chiwo. Nonro no oting'o tho mar oganda, lal mar mwandu, nek mar oganda, ndhiyo kendo lal gi oganda kachiel kod rocho ratich oganda. Listi makamano ibiro chwal ne jatend piny William Ruto kachiel kod chike mabiro tayo chenro mar chudo ne jogo ma KNCHR ofwenyo ni owinjore chul. Tenduol no bende oyango ni ok giyudo thuolo mar wuotho e counties duto pachoka kaluwore gi rem mar tend migawo mar omenda pachoka chwalo ne gi omenda e kinde mowinjore. Kuom mano, gijiwo migawo mar omenda uchwal ne gi omenda kaka yor chiwo thuolo makare mag tayo chenro mekgi.
KNCHR omedo ni apisi margi ibiro yaw tarik 3 dwe mar Ang'wen kata obedo ni en chieng' yweyo machiwo thuolo ne jogo mabiro chopo chieng'no chwalo oboke mekgi. Matimore kata obedo ni chakruok jumani moko kuom wede jogo manayudo masiche lwet obila nokwayo mondo duol mar KNCHR omed kinde mar chwalo oboke mowinjore. Paro manosir kod moko kuom jokedne ratich oganda ni chenro no kotim mapiyo nyalo loro dhot ne oganda mamoko. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto odok ne muko mar chiro mag Gikomba kowacho ni johala giwegi ema nokwayo kendo bago romo kode ka gidwaro ni Ruto ogernegi chiro manyasani kaka yor tieko midhiero mag kadhie ahinya to e kinde mag koth. Koloso e pare e kinde romo kod joma mine e bwo riwruok mar maendeleo ya wanawake, Ruto sayo josiasa mawacho ni oganda mag dhoot achiel ama imuko kuondegi mag ohala. Efinya Kidi duoka kod lipodni. Odiochieng' mar 2 tok muko mar bath chiro mag Gikomba, johala moko pod manyo kendo reso gigegi. Moko kuomgi kata kamano osedar mar donjo kanyo ma piny owacho nogeronegi matime ohala e kinde magedo mar chiro manyasani dhi nyime. Kaluwore ni moko kuom josiasa ahinya to mago maketo sirkal tesre nyokwedo muko mar chiro no, jatend piny William Ruto ochiwo duoko mare ni onge siasa mora mora kendo chopo mana singo mane ochiwo ne johala. Unajua kuna watu wanataka kuleta siasa kusema sijui iko siasa, ati kuna watu wanafurushwa, ati kuna ukabila. Mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mnataka kutuletea ukabila, pelekeni ukabila yenu mbali, wachana na wafanyabiashara wa Gikomba. Niko nasikia mmoja jana anasema unajua rais anapiga wafanyabiashara vita, sijui nini wa kabila fulani. Wewe mtu ya ukabila, peleka ukabila yako mbali. Ruto medo ni chenro mar gero chiro manyasani biro loko such chiro no. Wafanyabiashara viongozi wa hapa Kigomba walinitembelea hapa. Mimi nikawaeleza katika mpango yetu ya kupanga masoko Kenya, hatutaki kusahau Nairobi. We are going to transform Gikomba into a national trading hub ya wafanyabiashara. Hakutakuwa na sewage, hakutakuwa na matope. Tutajenga soko ya ghorofa 7 pale, kae chonjo. Kwani nyinyi mnafikiri Singapore imekaa namna gani? Mnafikiri iko sewage na matope? Kwa machielo, moko kuom johala manyo muko kuondegi mag ohala pod otamore dar mar donjo kanyo ma piny owacho nogero. Ywakgi en ni kanyo ok nyal romo gi duto kendo ikwayogi omenda mar mondo ng'ato oyud kar timo ohala. Sani kaka wakonyre ka onge, wan mine jomoko onge chiwogi ka, jomoko onge kaka gikonyre, to Gikomba ka imwagene gimoro amora te. Koro kwange ni idwa terwa kanye. Loka kumoter walos kumoro kanyo to kanyo thin, to kanyo kidwa ni dhiye idwa ni golo siling 8,000. Kama ndidhi mondo iyud nafas kanyo to 8,000 no waonge godo. Koro wadwa ni mondo president onyiswa ni to wadhi kanye, okonyo wanang'o. Dwachgi maduong' en mondo piny owacho oketo okenge mag neno ni gedo mar chiro manyasani otim mapiyo mar miyo gi thuolo maduogo kuondegi mag ohala. An gima nyalo kwayo ne President Ruto ni kowa mwano dwa ni mondo miyo konyo jo Gikomba, to kar ka kigero to gere mapiyo piyo bang' dweche 5-6 obed ni osetiek gere mondo mi ji odok kuma ji nitie. Sani kata king'iyo kaka kar ka sani chieng' chamo ji, mine chieng' chamo kar ka. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Owuok Gikomba wadhi nyaka e kaunti ma Migori. Ywaruok mar telo e kom mar jatend kweth mathoth kod jago oporo e kaunti assembly ma Migori omuoch. Ywaruok manyong'o ko chenro mag od bura odiechieng' manyoro. Jojuma nigi ler. Bang' bedo kod kwe kuom kinde malach ywaruok ochako muoch e od bura ma Migori, kasani en ywaruok mar telemono mar jatend kweth maduong' e od bura ma Migori kaachiel kod jago oporo kanyaka sani MCS koro opogore paro. En ywaruok mane ong'uko chenro mag od bura odiechieng' manyoro bang' winjruok ne tamore e kind MCS masani koro opogore diriyo. Ok inyal tiyo ne raia ka in bende komitiye ok tini maber. Tendwa maleto wadawngi nyaka wagogi piny. Bedo ni wagolo whip, bedo ni wagolo majority leader, ok ochuno ni wan gi lweny gi ng'ata, be ok wan gi lweny gi governor. An kaka an Kali Kochola, ma MCA Magot Kachola Ward, asebedo ka support governor ndalo duto. Gima dwa wacho ni wan kaka wabunge ma Migori County Assembly, weya
mondo koro wati e assembly waka mangato okodonje e lwenjo mane assembly. Saa 8 kumekuwa tu na chaos, ilikuwa ni kelele, hakuna communication, hakuna barua. Ni jambo la kusikitisha kwamba haya mambo yanakuja katika Migori County Assembly. Ndigi bolo barua office speaker kagi wacho ni gisave mag kokono miwad John maonge gimotimore ot. To an gadiera ni pod wan kanya achiel to joma pingo sirikal be nyaka bedi. Kan majority leader majority whip mowinjore kan nitiere changes mabete leadership kuom majority ane mowinjore ater barua. Onge gima nang'eyo nyaka kuma ne gichope. With mag MCS Motele kod MC ma Central Kanyamkago Unisodi, MC ma East Kanyamkago nomano gola kod mamoko ne olando ni gisewito oko. Jatend kweth maduong' mar od bura ni Ken Ouma kaachiel kod jago oporo Lawrence Magubo wacho kweth mag MCS mobalo kod paroni ne okwedo. Majority whip iluongo ni prefect me bunge wagolo ng'ama iluongo ni Lawi Magubo ma represent Meoro to waketo Calvin Sekochola ma represent Jokachola nikech wafil ni Magubo ni ok tim dwacho kaka wadwaro. Majority leader bende wan honorable Ken Dwad Oro bende wagolo kawuono. Joka gin gidwa gigeto sirikal gidwa ni mondo dwachgi magisebedo ka gitimo oko gidwa ni mondo gikele ot. To gima ne gibiro barua en ma Miriambo giwacho kata ni whip ne ni kod gi e bura to whip no ne onge. Giclaim nyaka ni whip no sign ngama ne onge. Tumefika assembly tunaelezwa kwamba baadhi yetu wa members wa ODM walikana wakapitisha kwamba wanamnondoa majority leader. Sikupata message yote ya kuniita kwa mkutano tarehe 30 na sikuwa katika ile apology list. So nikashangaa ni members wagani hawa. Ekinde twak mar kod jofwamb weche kweth nowacho ne giloko telo mar od burani elemo ariyo ne oram ne giseyiero MC Magot Kacholo Calvin Seko kaka jago oporo kendo gichano yiero jatend kweth maduong' mar od burani. Yiero Honorable Calvin Seko kaka majority whip of the coalition in this house. Ne wabedo piny ma wagolo majority leader mar the majority coalition assembly ka. Giwanja jatend kweth maduong' ma od burani kaachiel kod jago oporo ok osebedo katiyo negi e yono mowinjore. To wabedo ka waseneno ni ok girepresent welfare wa maber kaka wadwaro to issues moko bok gitimnwa maber kaka wadwaro. Nyocha ka ji dhie party SDC manyocha luong Nairobi jogi bedo piny to nyiso wa ni wan kaka jo ODM wan wadhi kanyo kaka jong'icho joneno to mae party momiyo wachiemo mae party makaluoka ok gibugnwa party. Kane wadhi Nairobi waduto te kata wan mane wadhieno ne wadhi ni wan observers. Koro mano en adieri ni mane e position mane party nego. Giwacho ni ne gidwa na represent gi SDC to SDC na represent members. Koro mano ok dang bed point. En jomoko ariyo adek madwaro pachgi moro mondo tung sirikal. Kata kamano kweth makwedo chung' mogol kod MCS gi mawacho ni otimo lokruok e telo mar od burani oramo ni onge lokruok mar telo mosetime od burani kendo gin pod giyango Ken Ouma kaka jatend kweth mathoth kaachiel kod Lawrence Magubo kaka jago oporo e od burani. Mkiwa na mambo ya mabadiliko katika chama parliamentary group either inakaa ama chama chenye kinakaa baada ya kukaa kinakuwa na resolutions ambazo zinakuwa signed na members. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ina monda kao yuyo mapio nyankora mogi dakika na prario koda auchiel bangsa dek marutieno weche manyien mago imore biro ni achiel kachiel kokale Ramogi TV noka ote magu medodonjo ka achiel kachiel Wilberforce Otieno wuod North Kanyamkago ndiko kaka bende owuoyo weche mopogore okoni joluo are united josiasa owe pimo wi jopiny ma siasa manyaka watamre we need democracy in Luoland mano kalore gi Wilberforce marare wacho ni Uhuru ne okono jopiny ni nyaka gi scrutinize josiasa madhogi mit ndalo siasa to onge gima gitimo kaka donjo office koro miyo nyaka tim mano kendo wacho ni telo e county assembly ma Migori winjo bed ne ng'iyo malong'o nikech nitiere jomoko ma pod ok onyiso chia mar telo. Mano kalore kod Wilberforce Otieno mar North Kanyamkago Uriri sub county kata Uriri constituency county ma Migori. Erokamano. Kufur kantiere Nakuru wacho ni awuoro kaka jotendwa yware koti e dhood bura. Wach malicha e nyomolo wuoda nya kuoyo kantiere Asembo god Bondo George Ramogi TV lera ahinya kendo weche manyien waluwo achiel kachiel. Erokamano. Rolex Tagwera kawuok Pany Komolo newsletter kendo imor kod kaka weche dhi nyime e Ramogi TV weche manyien mag oimore. Erokamano ahinya noka Charles Osako wuoda
Kanyagwal Mikona ne oneno news mag Ramogi TV oimre chopo yo makare okone oganda luo ni mae gimo biro olemo molware tie yath mane okodo kata mane jopiny okodo mang'eny kinde mag kura maiga 2022 koro mae olemo manyaka ji nek katiyo godo makare ka gisiro jatend piny William Ruto yiero ma biro mago gin mana moko kuom ote maneno ka indiko karka Evans Kidero bunge la wananchi mano ma Migori organizing secretary mar bunge la wananchi Migori wacho ni jood bura mag Migori County Assembly onego osiemnwa mana dongruok magitimo ok ywaruok makinde ka kinde waol gi ywaruok margi erokamano Evans Kidero mar bunge la wananchi Migori County Bond ja pesa ng'isa ni bati wacho ni newsletter bond ya pesa mar Migori Kamreri Okumba South Kanyamkago South Kamagambo mos wacho ni anbe aneni eyo makare achiel kachiel erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV yiena mondo akaw yweyo gi kanyo ma enoimore kik idhi mabor. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero en mich gima wadhi gi art onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo en tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko to en gima itimo gi lwedo. Mipokni no teko time seche te pok opogore. Tich Ang'wen saa 2 okinyi. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma Tich Ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Machiegni Kenya kora Ramogi wadhi nyime gi weche manyien. Duol mochung' ne kedo kod landruok kute mag ayaki National Syndemic Disease Control Council NSDCC dhi nyime gi jiwo kampen mar kedo kod landruok kute mag ayaki kaunti ma Homa Bay ka ginywando rowere ma higi nitie kind 15 gi 34. Landruok kute mag ayaki kaunti ma Homa Bay gie sani ochung' 11.4 ma duolno sani kedogo ka gitimo mano kanyakla gi riwruoge mamoko. Alia Beach nigi lerno. Duol ma ochung' ne kedo gi landruok kute mag ayaki the National Syndemic Diseases Control Council NSDCC ka omakore kod migawo mar thieth e sirikand kaunti ma Homa Bay osebiro ka jolweny kedo kod landruok kute mag ayaki ahinya to e kind rowere manie ong'ala manyien mar gamo kute mag ayaki gi 58 e nyasi mar dhialo odiechieng' kido kod timbe mane obagi e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay. NSDCC ne otiyo kod thuolo ma kamano mar chiwo puonj ne rowere kaka ginyalo ritore mar konyo duoko piny landruok kute mag ayaki. Ka coordinator maduong' e kaunti ma Homa Bay Stephen Oyugi wacho ni landruok kute mag ayaki e kaunti ne ochung' 11.4 ma poni malo kendo gitiyo kanyakla mar neno ni odok chien. Wakawe gi teko mowinjore. Wan kod winjruok makende e kindwa gi Tom Mboya University, telo mar Tom Mboya University ma bende pod wagombo mondo med dhi mbele ka wang'iyo godo to ere kaka dwa tiek midhiero mar ayaki e pacho ka. Kaunti ma Homa Bay ka wawuoyo kuom pek mar tuoni oganda maromo 104,000 kawuono ni
odak kod kute mag ayaki e Homa Bay County ka. Report mane duol makedo kolando kute mag ayaki NSDCC ne ogolo higa mokalo ne oyango ni lando kute mag ayaki manyien medore kind rowere ma higni kind 15 nyaka 34 kendo gisebedo ka gitiyo kanyakla kod migepe mopogore mar gomba ka kod rowere ewi kaka ginyalo ritore mar konyo duoko piny lando kute mag ayaki. And I feel that the young people, 58% of young people are the one being infected with HIV/AIDS between 15 and 34 years old, and I feel that the impact that we are creating on informing them on safer sex and how to negotiate for safer sex, and also how to abstain and how to maintain their HIV status is very important. Today I feel that the Cultural Week, this is the best that I've attended in this country, where we are talking about maintain our culture and maintain our HIV status. Mawatimo kawuono en mokwongo, en kit oganda mokwongo mwatimo e university ka. Pile ka nyithindo biro to ka awuoyo kodgi sama awuoyo gi jok higa mokwongo, anyisogi ni ka gisebiro ka to gibiro yudo ni communities ma Kenya te nika. An mondo wang'e ni to mijingo mane ma community ka community nigo, nyaka wamigi opportunity mondo gin bende ginyiswa kaka gisebedo ni gidak and kaka gidwa dak and kaka dak gi nyalo konyo pinyni mondo dongi. Ka rowere bende jiwo lalruok e kindgi giwegi e weche motenore kod lando kute mag ayaki manyalo konyo duoko chien lando kute mag ayaki kind rowere. Gi wach mar youth e kedo gi wach mar AIDS. Ing'eyo ni youth to youth gin jok ma like gi socialize kabisa. Koro ka oda kedo gi wach mar AIDS to you take a youth tikete gi youth wetege kimi opportunity mar wuoyo gi youth wetege go understand better moloyo kikawo ng'at moro ma either it's an aged person mondo olos kodgi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Paro nitie mar kalo chik mabiro neno ni atamalo 30 mag gige thieth kamoting'o yedhe duto ma itiyo godo e pacho ka olos kod kembe mag piny Kenya ma oko omgi e pinje maoko. Ma oyangi kod jaod bura ma Molo Kimani Kuria manotwak e romo ma okelo kanyakla kembe kod jolony e weche mag yedhe. Judith Omondi nigi mathoth. Kembe kod jolony maloso yedhe kod gige thieth nyalo yudo ber kod dongruok poni okal chik mabiro chiko ute thieth ma pacho ka mondo ti kod atamalo 30 mag yedhe ma ilosi e pacho ka. Ma paro ma oyangi e romo ma okelo kanyakla jolony e weche yedhe e Afrika mangima ma obagi Nairobi. 30% of all medicine consumed in our hospitals or procured by government must be from local manufacturers. And I'm saying that we're going to put that in law so that we make sure that we support this local manufacturing, not just by saying, but by action point. And that is one of the strategies we're going to use in this public-private partnership. Eromoni oyangore ni nyaka sani e gige thieth kod yedhe ma itiyogo e pacho ka atamalo 20 kende ma iloso ka kama moko to wuok oko, gino ma iyango ni kelo midhiero ahinya to e kinde lweny kod midhusi kaka mane obedo e kinde coronavirus. Africa today carries approximately 25% of the global disease burden, yet we produce only about 3% of the medicines we consume, and an even smaller fraction of 0.1% of vaccines. This imbalance represents a significant vulnerability. Kenya is manufacturing only 20% of their Kenya essential medicine list. Kochopo higa mar 2028, jolony gi nitie kod lek mar loso atamalo 50 mag yedhe kod gige thieth e pacho ka, gino makata kamano gikoni dhi mana nyalore poni piny owacho mbeko osuru ne kembe. Just need to make sure that the barriers that our local manufacturers are facing are actually dealt with by the government. So some of the barriers that the local manufacturers are talking about have to do with high capital outlay. In terms of SEZs, how do we ensure that that their local manufacturing sites are SEZs? And then also from a VAT and a tax perspective, how do we make sure that the tax incentives are there for our local manufacturers? Romoni dhi neno ni Kenya oloso kambi maduong' madhi loso yedhe michwalo e Afrika ma ugwe kapok gidhi e pinje mamoko e Afrika. Judith Omondi, Ramogi TV.
Kodonjo mag tuke ne club mar volleyball ma pachoka Kenya Pipeline Corporation KPC mabende gin joloch di beach mag tuke mag wakeni e Afrika koro wuok e pachoka kage chomo piny mar Misri kama gidhi tuke mag volleyball mag klepe mag Afrika ne juma mine chakre tarik 7 nyaka tarik 20 mar dweni. KPC ne okawo simbo mar gi mogik e tuke go higa mar 2005 bang' thalo Al Ahly mawuok e piny mar Misri sets 3-0 e tugo manotug pachoka. Kabang' mano to selogi e finals 6 to kata kamano gin kod geno ne gidhi yudo duoko makare tuke ma higani bang' tieko e thuolo mar 3 e tuke ma higa mokalo manobagi e boma ma Abuja e piny mar Nigeria. We put in a lot of man hours in the training, and we polished a number of areas including game strategies, and we looked at our match that we lost last time, and we have tried to work around that around those weaknesses. The team is ready and prepared, and we are promising the country that we are bringing back the trophy home. That trophy is a big trophy in Africa, and it opens a way for us to go and also compete in the World Club Championships. So we are really working towards getting that trophy because we need to progress to the World Club Championships. The magic that this team has is we have experienced players and junior players, and that is a very good thing in a team because as a Kenya Pipeline team, first of all, we are mentoring, so we can't just remain like the way we are. So we are preparing, for example, seniors when they exit. At the back, we also have junior players that are holding this team. Yakuramogi adwani mondo mi akaw yueyo motelo ne twak marwa machakore bang' nyiri machuo kende nikech wendo mara Samson Omaya ma wuok Muhoroni kendo en apisa mochung' ne weche mag yiero e constituency ma Muhoroni osedonjo ka en studio marwa ma Kisumu achiel kachiel. Samson, erokamano ahinya kuom chopo e Ramogi TV mondo wang'iye kaka chenro mar ndikruok mag oganda motelo ne yiero mag 2027 otimore. Ano ka IEBC ochwako weche mag ndiko jogo ombulu manyien, joma bende dwa wilo ombulu, aparo ni gin bende omigi thuolo ni ndalo 30 ma ojiwi ndikruok ma kama. Mose nyikwa Ramogi kaso waduog wachak twak achiel kachiel. Samson. Oimore ahinya nyikwa Ramogi. Nyinga Samson Mayo, an aro kata jachung' ne yiero ma Muhoroni constituency. Erokamano nya Samson, aparo ni ka waduogo to twak marwa chakore achiel kachiel, omiyo kama nyakwa Ramogi oketeno ema mondo bed nyakwa Ramogi kete mana kanyo nikech thuolo ne wakaw yueyo moro madundo. Samson Mayo osedonjo kany kendo wadhi bedo kode gi twak. Ka in gi penjo moro amora, dikna mondo apenje wi weche mag ndikruok mag ombulu ne jogo ombulu madhi nyime sani. Kidwa wilo gima chalo kamano chike wacho nang'o, kik idhi mabor, waduogo kod twak mar buch jopiny mana bang' thuolo machuok kende.